Kwa this yaya wagwang'wech wadadhi e county ma Migori wan kata gi jojuma oyaore twak odiochieng' ma kawuono en paro ewi loko mano paro mar loko katiba ma pacho kae osebedo kanyo kiani county ma Migori bende osechopo oganda nigi paro machalo nade ta ahinya kar loso apisi no mara jal makoro kwedo piny owacho kata office no mara official opposition leader jojuma bagno twak e county ma Migori. Erokamano winji makare county ma Migori chiwo makare mana kaka jo Kenya moko osebedo kagolo pachi ka otende kod paro mar loko katiba e pacho kae to ahinya mano ma chuoga pisno maten kuth bende koro keto piny owacho tesre kata kwedo piny owacho en gino mosonyuolo paro mopogore opogore moko moganda wacho ni chenro machal koda mae ber ka moko bende kwedo chenro machal koda mae ok ber ka bende kinyi makawuono wantie kod moko moganda e county ma Migori ni koro wang'eni to gino wuon paro mane ma gintiere godo chenro mar loko katiba bende yono makare ong'ere kinde mokalo ni nitie chenro mar BBI moko kuom gi ne siro moko nok sir sama kamae bende koro osekel paro mar chuga pisto ma jatend kwethno bende koro kwedo piny owacho pach gi en mane bede gier ni chenro machal koda mae koro dhi nyime koro miya thuolo mondo koro akaw pach moko moganda e county mar ng'eyo ni to gin nyaka sani ang'o ma giparo ka otende kod chenro machal koda mae adwani mondo koro achak kodi adwani chakna gi nyingi waseneno ka paro segol mopogore opogore waneno ka ntiere paro mar kela pisno mar jatend kweth makwedo piny owacho kata maketo piny owacho tesre opposition mondo koro chwe ka okale od bura mamalo bende nitie paro mosegol mopogore opogore mar loso kata mar loso boko kuma kidieny moko ma katiba ma pacho kae in kaka japiny paro mar loko katiba bin neno ka en gima ni kare sama wuoyni an iluonga ni Saitoti Jabuya an jago ombulu ma Migori ka ok en gima kare paro maliekore sani ne mondo mi olok katiba anyalo paro kinde machien mokalo kane the right honorable former prime minister Raila Odinga ne wuoyo e loko katiba through BBI jok makoro dwa loko katiba sani makoro dwa create office of the prime minister ni gine the same people mano kwedo wach mar BBI mano dhi nyaka court magi wacho ni rege itakuwa stopped tadie rege no bedo stopped kinde mane joma dwa loko katiba sani gine campaign ka gimanyo telo magintiere sani ne gipenjo jopiny ni jameni mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi ne giwacho ni gidwa badilisha uchumi koro kane giyudo telo masani jogi obadilisha nwa uchumi badala ya kubadilisha katiba kar mondo migiloknwa katiba giloknwa bech fuel giloknwa bech sukari giloknwa bech mogo mane ka gikonyowa to weche mag loko katiba sani mae gima nosetemo tamore mogore piny koro giwe biro through back door ano ka support kenda kwede e okang' mamalo pejera mogik e kinde mokalo ne ntiere wach mar BBI ma bende moko moganda thoth gi ne siro kaka county pinge sani en Raila pinge wan joge Raila jatend kata ker mar piny ni osewuok mondo mi olok pend chike manyo chatayowa okorach to be okober nikech anyalo wacho ne jo Kenya duto masani ng'iyo kaka kuma Kenya ochomo oningo be ni ker ng'iyo kaka jok morito chalo nade iyudo ka ong'iyo wach katiba manyalo konye mbele kata mana dok e kom ni nyaka chieng' moro we ma bende mano nyaka bede pache momiyo dwano lok chike to king'iyo mos uni jo Kenya iyudo kaka nini uchumi marwa sani ni malo moloyo kaka wasebede Kenya ndalo duto tidwaro ni idhie e yiero kendo kata idhie wach mar ni idwani go kura mondo mi walok katiba ma ok wabiyie kaka jo Kenya kapok jatend piny oneno ni wabedo gi ngima makare makata kiloko chik moro to nyalo konya kaka jadak ma Kenya to kwanya dhia ruba makiny koselok ni chik mabe kendo podinyi to chumi be ni malo ibiro yudo ka wa end up ni Kenya wadhi kuma ok ne wantiere chon loko chik kata kelapis mar jatend kweth makwedo piny owacho kata keto piny owacho tesre in kaka in be neno ken gima dhi konyi kaka japiny koso dhi mana konyo jotelo moko poni koro chenro machal ma dhi motimore an kaka nene gino ok dhi konyo ja Kenya kata japiny moro amora nikech odhi mana loso apis ne jalno manyo kwedo telo matiyo to wan kaka jopiny wabiro bedo maka pod wachanda kaka nyo wachandre chon gima agombo ni tim wangi kaka Kenya nyalo konyore moloyo ng'iyo kaka inyalo pend chike gi gik moko manono makori chuogo iyudo ka koro sani dhi chuogo apisni nyaka dhi ket pesa moro mimiya apisni mamano pesa moningo be ni konyo ja Kenya
To kosekete ni korentie kacha pesa moningo beni chopona kaka ng'at man piny kae Kenya ok dhi chopona, odhi chopo ofis manyo onge, to macha pesa moningo beni chopone ja Kenya ma ja piny ma onge go kaka koro an kama. Erokamano, wakao Pach mogik, adani chak ne gi nyingi. Walok katiba koso kik walok katiba? An iluonga ni Frederick Lawi. Ajadak ma Migori kaendi, kae magoye kura. Paro ma jatelo biro go mar loko katiba niendi ok en paro makare, kata kaponi en paro makare to biro kode samarach. Nyore kanyo wa election kaendi, manifestos mage manondiko wach katiba ni ne onge. Anda kwa jatelo ma is Honorable William Samoei Ruto odogo ranga ne manifestos mage go endi, kaponi ntiere paro manoketo mar loko katiba kaka mar jo Azimio chande, to dhi adhiya kode mbele. To an kana rango manifestos mage, ne en gi manifesto mar bottom up. Bottom up nodwa ni mondo miyo japiny ma elo kabisa tingre malo. Mae gima mondo miyo rangi wach mar lokro katiba giendi owere go mondi, nikech samago gik mane onge dwaro mare kano dwaro kura kuom jopiny. Mokum gik ma ikelo ne nitie BBI, ma samoro kweth maduong' bende support BBI gwenge kaka ma county ma Migori. Sama kori kele kani, ang'o momiyo kori kwede nikech okele kod kweth ma samoro ok ni sir, koso ang'o mikwedo gime loko machal kamae? An gimomiyo dawach ni loko katiba niendi ok en gima kare, nikech ng'ato ka ng'ato kata ka ng'ato dhi wuoth en gi jogene mowako modhi go wuoth. Kaka jatelo ne dhi wuoth makoro noyier mobedo rais, dwaro mare mondo miyo japiny ne gone kura ne loko katiba ni ne onge. To samoro de mi ni mae momiyo jopiny mathoth nogone kura, nikech ne gineno ka wach loko katiba ni ne dhi kawo pesa mang'eny mar uchumi mar Kenya. Emomiyo ji nomiye kura. Gima daher mondo miya kwa jatendo masani, sani ngima tek, maisha ni kama tek, common mwananchi mane owinjo beni timo ne bottom up niendi, sani ngima tek kuome ta, gima japiny chamo onge, kech ne kaka kuonde mane kech onge, kech sani nego ji. Wach mar koro mondo miyo dang' odhi ofom ofis mar upinzani niendi, oae ngech kata is Honorable Uhuru Muigai Kenyatta otiyo higni 10 maonge wach loko katiba giendi. Otiya mano endi hike 5 giendi, wabwang'i wach loko katiba no endi kochopo kosetieko 5 term mare, obiro kete manifesto mare kaponi obro laro kendo mar 2. To samwa wuoye niendi, kata rais manyoaye otiyo higni 10 ka piny nitie mana kaka en kama endi, oti gi gimomiye niendi, olok ngima jopiny. Mokwongo nowacho ni bang' ndalo 100 ngima oseloki, pok aneno gima oselok nyaka sani. Bech petrol oidho, bech chiemo oidho, bech gimoro amora oidho malo. Ang'amone mondo miyo focus on basis mar common mwananchi giendi, ohere gi weche katiba giendi. Ero kamano. Erokamano, mango kunjo mago Pach mokumo Gande County ma Migori. Kautende kod paro no mar loko chika bende ki. Kamano ya George kidhi mele manyonwa weche manyien. To koro ka watieko wada winjo Pach jolony ahinya te studio marwa ma Kisumu, wada dhir Easter Achieng'. Easter winjo Pach jodak e county